ochulo bills madongo dongo ata lemo na jabu Nyasaye manie polo ne okura kikati kod insurance no okura family na be kikiti gi insurance yeta gole gi chuny maler to Nyasaye omiya ngima motegno maber mondo agole agola to an kikati kode mane lemba to agole gi mor kendo agole kapako ni en gima ber an bende Nyasaye ogwedha wabe wagwedh jomoko wachul negi ng'ama tuo ka wachul negi. Makoro wakili, there are many things kingi education system wadhi igani nyonge taxation bagiensi nyonge ne taxation no new taxes were increased koro teko nyaka bedie tabu nyaka bedie matin because mondo wagro mondo wares development fund eno suru omiyo joma loso maneno mna richo. ero kama nainya wakili nikech angini kwa loso presidency will be atieka ni presidency will be vacant in 2027 igri mondo kaw mondo los Kenya kake dwaro no. ero kama nainya makore wi apari miedi mana mape ame so far osechopo 70%. Wageno no biro improve. Ero kama nainya hangeni improving igni odongo dareyo samoro nyalo temo nyakoro ngajwang sectors madito mabende warango kiwacho ni kwang'yo tij jatend piny Kenya kinde thuolo mar ndalo 1,000 wang'yo sector mano mar arita, sector mar thieth